Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kende nyakoro magachuma Mokinyi ni ndimano makawuono ko musini oyaore kata osaore chiewi chungi runa de Mokinyi ni endika ene duende alo parario to koda bich dune ndimano marario gala fare pare koda uchiel machigne hinya chienge tich adek chieng tich ariyo kambedo wakaw thul makene marwa kini machigne chieng Sulwe Mokinyi ochakore gi thuma sane nyakoro msangwen mano maro nyangu kawaiko ni matuta hinya kama timo chimenyene yoradimba chal mano wako luasi nundu mano maro bonke kidimano machal mar piny ayatwa tieka machigne hinya makri kodwa kaindi kai tudri kodwa lai mago matudru kumpukuru Facebook, Twitter, YouTube kachiel kodaka Instagram nyinga hendo kech machiegni kachiel kodaka an Brenda Gen atan pej Kenya mulo Dr. William Ruto koro to nyero malich mokalo kweth mabendo bala kodaka piny owacho mare mong'ere kaka United Opposition ma osebedo ka koro se kuom dongruoge mopogore ma ochwalo ne oganda jo Kenya kaka ne osinge kinde kisera mar ombulu mar 2022 jatend piny Kenya kane lonso e kinde gwendi mag loro ayanga tuke gwendi mag golf mabende no bagi bombani mano ma Nairobi eni oyango ni dongruok mosechwalo tingo mago mag somo losa piny kachiel koda kabero sectors mopogore onyiso positions kata mana kweth mbala kone mondo mikoro manye agenda makare maginyalo uso ne oganda jo Kenya to gigo bende ok konyo Kenya. 459,000 US dollars. And I want to tell you, good people, as a nation, we must keep our eyes on the ball like what golfers do. And I have kept my eyes on the ball. Saa zingine napigiwa kelele lakini nimeweka my eyes on the ball. Wengine wananiita majina, Zakayo, Kasongo, nini. Mimi, I'm keeping my eyes on the ball because I know what I should do for this country. Jotelo manie kwetha ma kwedo piny owacho mano ka otenegi koda ka migosi Kalonzo Musyoka mabende jatenda duno buch siasano mar Wiper koro to wuok oko tung'uso koda ka ker ma pacho kae Dr. William Ruto mabende pod gimedo seyo malich mokalo ni osebedo mana ka goyo siasa manono kendo osebedo ka kelo dongruok moro amora mowinjore ne oganda e pacho ka. Jotelo go kane loso odiochieng' manyoro mana e kaunti no ma Nyamira koro to golo kwayo makene ne oganda e pacho kae mondo mi obi one ni osirogi kendo chung kodgi motegno mar neno ni gigolo oko ker Ruto e telo. Mathothi kelo ni koda jafwambo marwa Fellow Goblies. One time. Kwethno ma United Opposition motele gi ogai mar DCP moluor Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, ogai mar DAP Kenya Eugene Wamalwa, e kind jotend duond buche mamoko Okinyi ma kawuono ochako wuothgi e boma ma Molot e kaunti ma Bomet, motel ne romo margi maduong' e boma ma Kisii. Harambe! Hapa ni one time. Hapa Molot. Kotwa kod oganda ma Kipsigis moluor Rigathi Gachagua mabende oseyango chung' mare motegno en ni Dr. William Ruto okonwe telo e telo mar ariyo oywak ewi kaka oganda go ma Kipsigis osewe chien e yore mag dongruok mag piny owacho kendo osetamgi yudo ratichgi kaka moko kuomgi nodar e bungu ma Mau. Wabunge wenu wote wamenunuliwa, hawaongei. Senator haongei, wajumbe hawaongei. Sasa Rigiji atakuwa mtetezi ya Wakipsigis kwa sababu umedhulumiwa. Na sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka wananchi wafanyiwe na watu wapate watu wale walitolewa Mau wapewe pesa yao waanze maisha upya. Si ndio? Gachagua koni kaka kwethno mar United Opposition to ka gisekawo telo yiero maduong' mar 2027 gidhi neno ni gikelo jo Kenya duto kanyakla kokalo chwalo ne gidongruoge kendo rito ratichgi magisekoso neno kuom kinde. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi tukiwa na Kalonzo Musyoka tukiunda serikali within 6 months wale wote wa Kipsigis walifukuzwa Mau Forest tutawapatia compensation waanze maisha yao. Sio ni sawa sawa?
Na hii college ya ICT hapa nyinyi ndio wataalamu ya mambo ya mtandao. Ile mliahidiwa sisi tutakuja kufanya. Serikali tutaunda Wakalenjin watakuwa ndani yake. Hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin kwa sababu nyinyi wa Kenya kama watu wengine. Jalup jatend piny Kenya machono bendo koni ene manoketo jatend piny Kenya masani etelo e yiero mar 2022 kendo kamane kako dhi neno ni okawo telo lwete e yiero mar 2027 kokwa josiasa ma Kipsigis mondo chak ndikore e duond burano mar DCP Mokoni tayo e yor demokrasia. Si mimi ndio nisaidia William Ruto akuwe rais. Ni mimi si mimi. Ni watu ya mlima si watu ya mlima. Akatutenga, akatusaliti. Akasema hana haja na sisi. Sasa sisi tumeamua vile tulimsaidia tutapeleka yeye nyumbani. Mkuja mchukue tikiti ya DCP. Ile ya UDA imepewa wabunge wale wako kwa viti tayari. Hapo mtachinjwa. Korka kore Eugene Wamalwa bendo se jatend piny Kenya masani moluor William Samoei Ruto ne chungo chenro moko manochaki kod jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki kod Uhuru Muigai Kenyatta. Wakati tumekuwa na Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary education, masomo yakiwa ya bure, uwe mtoto Mkalenjin, Mkisii, Mkikuyu, Muluya unasoma bure. Sisi na Uhuru Kenyatta tulikuwa na ile mama inaitwa Linda Mama. Linda Mama ilikuwa inalinda wamama wote, lakini wenzetu walipoingia wakabadilisha sera, wakatoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho. Sisi tumesema mwaka ujao mkituona na huyu Rigiji na huyu Kalonzo mkitupa heshima kurudi serikalini, tunataka executive order number 1 kutoa hiyo sha, turudishe Linda Mama, ilinde mama wetu wote. Tuko pamoja. Felo Gobliso Cheng Kalati. Machielo bende wayudo ka Kibani wa Matangi mabende en gavana e kaunti ni baro ma Kiambu koro nochopo nyimo bro ne baro ma senator mola ahinya kamati mabende ochung'ne dayo dhong kendo bende rango kaka omenda ma kaunti osebedo ka itiyo godo pacho kaendi. E nyim kamati onogo bende koro wa Matangi ni openji kaka osebedo ka otiyo koda ka omenda maromo bilion 17 ma iyango ni notiyo godo e weche gondi mago mag gero lap tuke seche mabende koro to Kibani wa Matangi koro ne oyango kaka omenda goendi kaachiel kod mamoko bende osebedo ka koro tiyo. Senate ne onyiso moro mar ka otende koda kaka Kibani wa Matangi ne oduoko penjo gogo e od buche Senate mola ahinya e nyim kamati onogo. We have made tremendous progress in devolution out of the commitment and efforts from the Senate. In most of the cases, Chair, when issues have arisen, and especially on allocation of resources, when we are fighting for more resources, we have come to this house and we have found a hand to hold on to and to walk this journey together in the Senate. As a former colleague, I also know the kind of battles we have fought here to ensure that funds go to counties. And so for that reason, it is my wish and my hope and my prayer that we do find a solution very quickly and urgently, so that these matters can be resolved and we move. Lastly, let me say that we, in the Council of Governors, I want to assure you as a House and as the committee that we have tremendous respect for senators. Jalup gavana e kaunti ma Kakamega Migosi Ayub Savula koro to wuok oko tung' suo koda kama ne en kere pacho kae Migosi Muigai Kenyatta mabende koro to dwaro mondo mi ononane malong'o. Jatlono koro to wacho ni Migosi Muigai Kenyatta ema osebedo ka chiwo sir e yor omenda ne kweth mag siasa mong'ere kaka Linda Mwananchi mabende otelnegi koda ka senator e kaunti no ma Nairobi Migosi Edwin Sifuna kaachiel koda ka jaod bura ma Embakasi East Migosi Babu Owino. Migosi Savula koro to wacho ni Migosi Muigai Kenyatta oningo koro to dhi e rutaya kendo were koda ka weche go mag siasa ma pacho ka. National Integration Commission, you have powers to summon anybody, including a retired president Uhuru, muulize na mfanye uchunguzi kwa nini una facilitate maneno ya political animosity in this country. Tunataka inji mgane. Uchaguzi inakuja 2027. Na whoever wants to stand president asimame. Whoever wants to stand senator asimame. Mwenye anataka governor asimame.
Nono bende kota notim kotende kodaka skunde gweri mag Nyawawa yoro ni skunde maromo 28 gin adiera makende ni onge pacho kaendi kendo bende ne pok oger. Kata kamano to iketo negi omenda mopogore opogore mong'ere kaka NGCDF kendo dongruoge mopogore opogore bende iyango ni timo kanyo gigo ma bende koro to lero ni ok gin adiera kata matin. Nyithindo bende osebed ka yoro ni somo e skunde gwendi onge kata nyadichiel ka koro magi endi ne oyango kata migawo nendi mar somo to moloyo ahinya jagoro mongirore migawo nendi mar somo mano Bitok Julius ma bende ne olero ni okang' mager koro to ibiro kawo ne oganda gwendi ma osebedo ka koro yudore lwasi maket kod mago kendo bende yango ni skunde gwendi gin achiel kuom skunde ma pacho kaendi. Going forward, that how many learners do we have, how many schools do we have, how many have new registered, how many have belong to the church, how many belong to the mosque, how many belong to the private, so that we are sure what actually we have on the ground. And that is something that has never been done in this country since independence. It was the first time we are doing it. Next week, we are handing over the report to the DCI so that we can be able to go our next mile to ensure that we do thorough investigation to confirm. And anybody who is found culpable, they will face the law. Anybody who is innocent will not be touched. So we have Kenya School of Agriculture, which I brought here, and it is on. I'm happy. The other day I came and I flew here to check the progress, and I saw that there is good progress. We want to have this gate. Why? Because the tarmac is coming. We've been awarded the tender of Londiani Makutano Tarmac Road. So very soon tutakuwa na lami hapa. Sasa wasichana wetu hamtakuwa na shida tena. I want to tell our parents kwamba very soon we are going to pick the elderly from 80 years and above tuwapatie SHA. We have 3.6 million in the account ambao tunataka tuwakatie. Wakati ule tuliwakatia NHIF, lakini sasa tunakuja na mambo ya SHA. Mambo ya stima tunakuja. Najua hapa eneo hili Lesotho kuna scheme tumepewa. In this country, 100,000 teachers have been employed, courtesy of His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto. Wapi shangwe na fikelekele. And that is the more reason education sector, which we have also from the National Assembly allocated over 700 billion. You know, this education sector is very, very important. Kwa hivyo, hii capitation tumesikia from the teachers, from the principals, they have said capitation is actually sent to schools on time. That is a great achievement. Ka pod wantiere wichogo mag somo to en jopuonjre mainga 8,000 koro to nyalo bedo mamor kendo buonjo mano bang' kane giyudo sir e yor omenda maromo $1,056.4 mano omenda mar NGCDF e gweng'go ma Seme e kaunti ma Kisumu ka jafwambo marwa Justus Adoyo miyo waler mar wachno. Ne en mor kod ilo e sub-county ne Roma Seme anyete West Seme kinde ma jaod bura makono Daktari James Nyikal koro ne opogo omenda mag jolo wechego eko mag somo ni nyithindo mok tin ne 8,000 ma bende wuok e West Seme kono chendo maket kod maendi ma bende nomwonyo kwan omenda mok tin ne $56.4 ka bende ne nyasi ma bende noyuore kod jotend skunde buora jopuonjre kanyakla koda jonyuol e skund sekondar ne Roma Lwala ma bende yudore West Seme. Kanyakla wachak tich higa mar 13 en $411,000 emomiyo uneno gigo to adwoko nwero kamano osetiyo maber. Koro basari mwakelo ni basari bende en pesu an tija dhi dware to kik jiling awinjo samoro wacho ni CDF ng'ata nyalo tiyogo. Madam DCC no wacho nuka kata sani po nitie constituencies ma pese gi poko timang'o poko dhi. Sami golo gik moko nyaka idhi riri midwa ni marwa to ere.
Ka bende jaod bura no notiyo kod thuolo maket kod maendi lero ne jopiny ni omedo bende ne gipogo ne romo nade. Osetiyo maber. Basari makoro ne wakelo ni ne gin nyithindo 8,000 gi wiye mane dwaro basari. Ma pesa maginwang'o duto en 50,600,000. Ma skunde malokol kae ma kor gweng' ka oyudo 20,000,000, moko go oyudo 30,000,000 koriwe nyaka colleges. Mano okokonyo. Makawuono wapogo 50,000,000 Ka bende ne opoyo malich mokalo kaka NGCDF osebedo ka chwalo tijene e sub-county neno ero Maseme. Mago gin gi sirkal. Tijwa en rito. Komigi jopiny titimo nadi? Irito. Ekineno be. Tich ma bende ne opuo kendo ne opaki malich mokalo koten somo e pacho kaendi anyete sub-county nero Maseme. Mana kaka ilero kod jatelo mochung' ne nono rang'iny mar somo e sub-county nero Maseme, mana Mika Elizabeth Okoth. And because of that, in the last year KCSE, Seme sub-county had the highest number of grade A, which they have never got in the last 3 years. We had a total of 21 A minuses. I attribute that to motivation. Our mean score also improved from a mean score of 5.008 in 2024 to 5.046 in 2025. That is an improvement index of positive 0.042. Ka bende kinde gogo moko kuom jonyuol e sub-county nero Maseme ne ok nyal pando mor ma bende ne gintie wang'gi. Mana kaka ileronwa kod janyuol Grace Anyango kanyakla kod migosi Charles Okong'o. Biro ka kata sama wuoyo goni ka winjo wach mar basari ma James Nyikal kelo mondo chiw ne nyithindo omora mawacho nyaka bi mondo witness kendo mondo go erokamano. To mae momiyo biro ka gimor ahinya nikech en ng'ama dewo nyithindewa Seme as a whole, mana kaka nowachono. Mae morna momiyo nomora ni mondo abi witness ka James Nyikal Wambura timo gik mabeyo ma kelo dongruok e Seme mangima. An ago erokamano ahinya ne Dr. Nyikal kuom paro nyithindo kendo kuom paro Seme gigedo golo Seme kama Seme nitie kendo keto Seme e level mamalo ma pinje moko wanyalo koro pimorego kata wahingo kuom somo, colleges, schools mosegero, colleges mosegero gi bursaries momiyo nyithindo. Geno koro nitie ni nyithindo ma bende omenda maket kod gi oredhi agulu margi mar somo biro timo matek mondo miyo ne olemo mar pesa maket kod maendi. Nekala TV koka Lwala Secondary School, West Seme, Seme Sub-County, and Justus Adoyo. Pogruok e paro mabende sani koro nitiere duond bura no endi mano mar ODM kendo mabende podi ne en gino ma inyalo losi. Stewart Mazayo mabende en senate county mano ma Kilifi oyango magi endi seche ma olero ni ber mondo mi koro kuku kata telo mano mar duond bura endi mar ODM obed piny mondo mi koro go mbaka kaka yo makende ma tieko ywaruok rango kachiel kod pogruok modundo ODM kata duond buch ODM omed bedo motegno kaka pod otegno gi e thuolo masani. What I want to specifically say is that I think people should remain calm and people should be able to talk to one another as Kenyans. Currently, as you can see, we in ODM, we are sort of divided into two camps. But all I believe is that Baba did not advise us to divide. Baba advised us to sit and talk and agree to one another, with one another. So we believe, and I believe strongly, that the two different sections of ODM currently playing the kind of politics we are doing, we shall definitely come to agree. We want everybody
And this is the time that let's call for reason to prevail. Reason should prevail because we want to see the two parties coming back together. Once we have our two parties back together, which I'm very confident that as we move on, definitely we are going to agree. I don't think there is any way we are going to disagree. And furthermore, best practice is we have to forgive one another. If I've wronged you, I should say I'm sorry. If you have wronged me, you should say sorry to me. So I strongly believe that Baba left us a legacy that we should not break up the party. We should stay together. We should be able to have our own differences. We should be able to discuss those differences and eventually agree with one another. That is the spirit which I believe we should carry on, and that is the spirit of Baba. I don't see that there is any point that has been out of the 10 points agenda. I don't see any point that has been actually been fulfilled. But I only know that with time, 1 or 2 points or 3 points, but time is running out. As we said, time is running out and we need all the 10 points agenda to be completed. Kwa hiyo kwa maoni yangu, ukiniuliza, nikisema kwamba ni kitu kizuri ikiwa sisi kama wana ODM, hata kama tuko na tofauti zetu za aina gani, tunaweza kukaa na tunaweza kuongea. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kuongelewa. Watu hukosana kila siku. Watu wanakosana, watu wanapigana, watu wanafanya mambo yote tofauti, lakini mwishowe watu hukaa chini wakaongea na alafu suluhu hupatikana. Na niko na imani kwa kwamba chama chetu cha ODM tutakuwa tuko na tofauti zetu, sintofahamu nyingi zitakazokuwako, kama vile tunaona sasa wengine wakiwa Kakamega, wengine wako Siaya, lakini nina imani ya kwamba wakati bado huko na tutaweza kukaa chini, tutaweza kuzungumza. Mar thieth migosi Aden Duale kutono ketokoke Ogirimiti kodaka counties maromo adek kamoting'o county no ma Mombasa, Nakuru kodaka Garissa. Ogirimiti mabiro neno ni ochwalnegi chenro moyiedhi ne jotuono eko man kodaka tuono mar kansa. E seche nogo bende jatelo nokoro to yango ni piny owacho mamalo geto mar yawo kuonde mopogore opogore mag thieth ne tuono mar kansa e counties mopogore opogore e pacho ka. Yes. She's waiting. Majority of the people who come to Mombasa, who go to Nakuru and who go to Garissa are actually not necessarily residents of that area. So we welcome the concept that we need to open a special SHA account just for that cancer center and open a special ward just to be able to handle matters to do with cancer. We hope to see the SLA to include CT simulation machine, which is directly linked to the LINAC radiotherapy machine, if that's something probably which has not been considered. If it can be considered also as a way to develop this. If we could get more equipment from those who are doing the equipment for early diagnosis, anything that can help in early diagnosis. We all know with cancer treatment, you are more likely to get a good outcome if it was detected early and treatment began early. So the government, both levels, remains unshakable in its commitment to enhance access to cancer care, and through the sustainable financing under the Social Health Authority, we have increased it to 800,000 as per the direction of the President. And with the over 20 million Kenyans already registered, we are working to enhance that oncology package even above the 800,000.
Renya koto no kwa johala e pomone di paro Migori tok mana ka koro koth machwe pacho ka endi mapek ne okele gi midhiero kama oting'o chodo lalo no endi mar Migori kendo bende weyo ka koro mwandu mopogore opogore ne pi ne oywero kendo dhi godo gikwayo mondo mitend kaunti no endi komakore koda ka telo maduong' ma pacho ka endi mano ma piny owacho malo omakre kanyakla mondo mi one kaka nyalo konyo gi weche endi magera lalo no endi kaachiel koda ka konyo gi weche endi mag yudo mwandu gi to molo ahinya chudo makare ma bende nyalo konyo gi e yudo mwandu moko mondo gi usi eka giduok hola mane gikawo ka nigi waro mwandu. Livelihood comes from. Hapa ndiye mali tunatengeneza masanduku. Majeneza vile tulikuja saa 1:30 tumeng'ang'ana, lakini tumepata kama zingine zimesombwa na maji. Hasara yenye nimecounter right now ni almost over 200,000. Tools zangu zote za biashara zimeenda na maji. Zimeloana yote, kokoto tipa 2 na mchanga tipa 3, wheelbarrow 6 na koreo 7. Zizo zimeenda yote na mawe zote tipa 3 zimeenda. Na sasa nimeshangaa sana, nitafanyaje? Watoto ninao waitima wanasoma. Tumepata hasara sana nyingi, vitu zetu zimeharibika, manyumba zimejaa. Ona sasa hizi biashara, vitu zingine zimeenda na maji. Sasa sewage system imezibika, kuna vile maji inaweza kukimbia vizuri. Tumepata hasara, vitu zote zimeenda pale kwa hoteli, chakula imeenda, tuko na loans, tuko na watoto tunapeleka shuleni. Sasa tumepata hasara mingi sana. Serikali aone vile wanataka kusaidia. Governor atusaidie, mbunge wa hapa MCA atusaidie, akuje aone vile tumeteseka leo, hakuna biashara. Kutusaidia. Watu wenye wanauza katikati ya barabara wamekosa mahali na soko imeisha tayari, imekamilika. Tungeomba government ya county ili tusaidie, wafungue hiyo soko, watu wapate kusaidika. Hii wakati wa mvua wapate kusaidika, soko ifungulie, wengine waingie huko ndani. Kama serikali inaweza maliza hiyo soko alafu watu waingie ndani, cause hapa nje mahali watu wanakaa saizi haikaliki juu ya hii weather. Sasa kama hii soko inaweza isha venye tulishasikia pesa yake inaweza toka anytime. Sasa kama inaweza isha, wamama waingie ndani, wasikuwe na shida kama hii tena. Na tunaomba serikali ya county government yenye umehusika itusaidie wafanyabiashara, itusaidie ione vile tunaweza fidiwa ili tuendeleze biashara zetu. Henry watimo mos ne jodak e kaunti no ma Migori kuom koth makamano mabende nochwe. Sani koth chwe pacho kaeri, koro jogo modak kuonde go mong'e ni piny one mana kaka chako ikore kapok odhi negi marach. Weche mamoko en ni jopuonj mag junior secondary school kuok e kaunti no ma Nandi koro to ywak malich mokalo mano kaluwore koda kawo kumano mar thieth SHA mabende koro to giwacho ni ok ti. Jopuonj go eko kawo tene gi koda ka jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mar Kupet mano bade ma Nandi kaunti koro to ywak kendo gidwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom tend migawo mar thieth owuog oko mar neno ni oloso kumbano mar SHA obedo makare e pacho kaeri. Bende koro to giwacho ni okumbano machon mar NHIF ne tiyo ka ipimo koda kamano mar SHA. Walimu wanapitia shida nyingi sana hapa Nandi na kwa Kenya kwa ujumla. Mwalimu akienda hospitali anatibiwa with the comprehensive SHA, the comprehensive medical cover ambayo serikali imetupatia. Lakini at the end of the day unapata kwamba mwalimu yule baada ya kutibiwa kuna ile nafasi ambayo mwalimu yule anaenda kutafuta dawa. Kwa hivyo hiyo sehemu mwalimu anaenda kutafuta dawa
kwa kutumia pesa zake mfukoni, whereby as teachers tunataka tuombe serikali so that this shall be streamlined, walimu wasiweze kuteseka. We want teachers to Ona la chiel kende banka koro ne osefwenyo ni thoth sikunde ma pacho ka endi onge koda ka opoko endi bago mag lope ma ogergi mago to molo ahinya e kuonde tiegruok ma opogore e pacho ka endi eni dini nogo mano mar Anglican e gwenge ni mago mag Nyanza bende koro ywak malich mokalo ni chal ka gima koro lopgi moro imayo gi ka gikwayo mondo mi piny owacho pacho ka endi odonjre wacho nogo ne kaka nyalo kelo thigruok kata kwe e kindi koda ka jago bende gichich godo ni mayo gi lopgi ma gisebedo godo kuom thuolo malach kendo mabende itime chenro gwendi mago mag Kristus. The Anglican Church has been in continuous occupation of this land since 1985 and was officially issued with the allotment letter in 1991. So for decades, the church has utilized this space to offer essential services, which is non-profit services to the entire community of Mbita and our diocese, including those of other faiths, not just the Anglican Church alone. We have credible information that these fraudsters are employing deceptive tactics, including colluding with certain individuals claiming to be heirs of a late family to execute their nefarious plot. These individuals are now masquerading as a private developers and have unlawfully evicted the Anglican Church from its legally allocated land, destroying church property in the process. Asmana kamani nyakor magajonge ntule ndi bro makare mambene kelo ai giko mar miwech manyende yoni ni mara demba okinyi man masani endi ben mara kete kaindi ka wadugo tok thul machuok. Ineno Color TV. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
It's enough to make a grown man cry. But not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry. But not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry. But not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang'